Wea. Achungo thum gotonglo. Pasa nyakora majong mana ka kene nono endo maendi iluongo ni Mariwa Pekle Group. Mane wan go kaendi nyakora majong kama wantiere ni ndi machangamwe Mombasa. Kadhodh nam chumbi kama wantiere ni ndi nyakora majong kama wakelo ni chenro mar 111 wadwa go mbaka kod Mariwa Group ni ndi mondo mi wawinjo to group ni no chakore yo mane. Kata group ni ndi ere gimomiyo umbe osasore malich mokalo kana dhodh nam chumbi kaendi ni. Mano gima wabro dwaro mondo mi wang'e e odhiambo masani nyakora Mgajwang. Kete mana e Ramogi TV e chenro mar 111 kaendi kama wadwani wagoye mbaka kawuono endo. Wawinjo ni grupu ni endi iluongo ni Mariwa. Lera una nyinge maber kaka onego bi samoro ok awache maber. Mariwa Peke Dancers. Mariwa Peke Dancers. Kamano. Ero kamano. To in iluongi ni ng'a? Angelina Adhiambo Oyamo, I'm member. In member. Inya kanye kisandi kato ko kamwantire ni. Anya lego kaugagi. Nya lego kaugagi. Ero kamano.
dak aloko seme ka Nyadwera. Iloko seme. Ng'ato nyalo pa ni yani ni nya changamwe to itedo likoni. Seme ka Nyadwera. Seme ka Nyadwera. To in an jogi luonga ni Fredrick Makinda to jomohera gweng' Mombasa ni te ncha gimiya nying Mr. President ne ani maritogi in miritogi ani maritogi kamano kaka thum go miende gi yiengo nungo gigo te ero amor kodi mokalo ero kamano ero pakna na pakok mana chiel tene kata koro onti mpaka madwa pinje anti luonga ni Mawuoru Nyalkada mach piere jama piere pito tindo wodga uma ani kama donjo to mon haya ni uwe kama donjo kuome kata ndilo ero kamano guda lego o nyakora mo mana ka kiwijo ne ma guda lego to aparo nunge ya leo gi pakruok e joma pak gi rok yuyielore kamano endo koro kamano ke kawo gi paro mang'eny ahinya ke ya lego gin ga kamano endo nyakwara mo Gajwang' kocha ko mbaka eni Mariwa Peke Group dong mane nyinge ang'o minu chake nyingno Gimomiyo ne wachake nyingno ne wan mine ma chuo gi otho koro ne waneno kwa bet kendwa to wabet kod paro mang'eny koro ne waneno kwa chako pekeni to wachako bet mailil yani wabet waketo paro kamoro achiel to wapuonjore kaka wanyalo dongore gi puonjo nyithindwa mayatima. To Mariwa nying mar Mariwa ni to noyudo kanyo nying mar Mariwa ni nwabeto piny kendwa mwani manwa paro ni mondo waluongre ni Mariwa Peke Dancers kwa go peke twamoro go jopiny wapuonjo go kata ji kuom wende mwawero. Mam nying Mariwa no ke nying gweng' ok nying gweng' ok nying kosen ma Mariwa ni gimoriwo ji duto Mariwa ni bende oriyowa duto chuo gi mon iwinjo kaka giywak ni chuo gi notho to koro bende wan vijande matindo wapok wati ahinya koro sama wani butgi to gineno ka wachalo owetegi nyithindgi kendo ka gineno giparo chuo gi gon kara chuora mopod ni batha ka koro Mariwa riwo chuo gi mon erokamano o e group mar Mariwa ni endi ang'o achiel kuom gimomiyo nouchake to waseyudo ni nikech mine mantie ka gin mine ma chuo gi no Nyasaye okawo kata chuo gi no nindo koro nudwaro gimo manyalo miyo mor kendo manyalo riwo ubed kamoro achiel mar mondo mi koro kik ubed gi paro ahinya mang'eny kaluwore gi wach lal mag youtu mane Nyasaye okawo go endo mar ariyo en ang'o madine mi ulos group machalo kama nwabedo bwa paro ni ka oluongu grube oluongu welo kamoro jatelo oluongo welo kwa dhi bwa wer wanyalo yudo gimoro matin waketi mesa mar adek gomen wachako grubni sama wan kaka e kendwa be wanyayo luo kitwa timbewa wajintie ya rawere matindo ma konyuol sani gin ka gibiro wacho dho Kizungu o Kiswahili koro wabe wacho kwa riwre kod wacho Kizungu dho Kiswahili do wabolal ko sama nyongo hama twagos galagat wagos gwea gibiro giworo to kada gigwen pod ntie koro gino miyo pod wariwre to ahero go dhowa kanu uchako Mariwa group ni ma gimutimo en weche mag nyayo kito gi timbe ka joluo kamano to oganda modak ka andi gin oganda mar Waswahili ma bende jo mang'eny Mombasa ka indi ka koro kamwantie Changamwe ka indi hapa ni Waswahili bende ng'eny ka o gin giwegi ne gikawo gini nade nikech itie samoro nyalo chako group moro tiyudo ka oganda mantie ka chande oganda moro Waswahili nendo samoro dagi ni wan kido gitie mag joluo kelnwa ka indi nikech wan kito gi timbe ka Waswahili ki samoro jedo ni kaka koro ka indi jodhot mane mang'eny ka ahinya piny ni joma ng'eny gin wadigo okamano gigiriama lakini gima wuoro ndo wani gihero malich makata kamwa bet nwagoyo mazoezi marwa inono ka gibet kanyo gimor gi il juok gi oyie kodwa maonge akwede moro onge akwede jogi ohero malich wacho dho wani be chal Kisungu koro sama wacho to giwacho kawa wer jok man gi kende okawa koro kende ntang'o koro giparo kende en duguoyi koro gin gikawe dho Bantu lakini wang'e gimwa wachiye kanyo nwana mna kendwa koro jogi orwakwa malich gino mitnegi kamano tapeji to en ber mane ma useneno e gini nikech gimoro samoro kichake ten gi ber mare samoro bede rach mare be nitiere koro wachako gi ber
ber mane musenene gini? Rabala ber waseneni girwani malich ni mine gi koro modhiambo kar mondo mi gidhi tume moko malich ginyo chuogi otho giongo chuogi to gibed end gi liet nono ka pod gi yom ok giti ahinya koro kar mondo gidhi gimanyu charo kamoro to waromo kamoro achiel to odhiambo ka watieko miel ka to waol madhi ohande dhi maduogo gini bende miwa faida jaduong' niwach ka nitie hunju mokamo to jogi ong'enu an around imanyowa to wadhi to wayiengonegi to gimukonwa jamna moro wadoki ot wayieng' koro gini osemiwa ber mang'eny kamano. Koro kaendi kuonde moseluongu inyalo wacho ni kuonde mage moseluongu? Wan oseluongu waseothi pinje gi Rabala, nyocha wan India, ko India wadhi China, koro Mombasa kato koro kikiwach. Kita Mariwa wadwa ka joma nyalo moronwa welo Mariwa nitie. Waro joma nyalo moronwa welo Mariwa nitie. To amoro ya kasadhi. Koro waseluoro pinje. Nairobi to koro en home and away. Kamano. Pek mane musebedo kukale? Kech gimo ka gimone gi sida meki. Pek mane musebedo kukale? Mama wach pek no koro. Pek mwasebedo kwa kale sache moko wanyalo bet kamoro achiel to ng'ato golo maoni mare kaka nyathi oriembi skul koro nyaka waneni watim nang'o koro inyalo manyo to makar manyo no bende tamowa mane pek mwani otika. Koro yore mag yuto yuto samoro unyacho ni yuto ok ber ahinya grubu ni ndiyo ka samoro yuto ok ber ahinya koro samoro kigolo ywak ni ne in nyathi mo omoko yo kwamo yore mag fees koro samoro kamichwo e lweti onge maditer go nyathi e sikul mar ariyo ng'eni miel ok miela thole chakruok tar kachiel miela seche moko miyo nitie seche moko bende pek nitie koro nwang'o jomoko be ka waka tijwa ni chal joma othemble maonge gima timi town ka wanyalo biro siling 500 to ng'isi an go thuoma mondo buwer na odiechieng' mangima no kama no pek moro nwang'o ko luongu ka motonge fe matero kanyo to pesa mimiyo bende tin koro bidi wadonjo ofukewa koro nwang'o gimo chuli ka chande gi pimo kod wuoth te idhi asara koro mano bende pek mwayudo moro bende jotelo mad mak lwetwa jotelo ma joluo mani Mombasa ka gibende tok gi tek ma mondo mak lweti akiani gidwaga nwa gwonye gi nadi jotelo ma Mombasa makuru lwetwa wani ko to giunyo ne sani ne gineno weti onego ginewaga gineno weti wani koro jowa gibro mako lwetwa nyako mako lwetwa erokamano matku wewa to wadhi kwalo to gola maiti kanya kadala pesa duto eru mako lwetwa sama miel ni tigonya taba dhi gonyo wodi moro kta wat ni moro kamo bas erokamano nyakwaro mga jwak mana kaka winjo ne wadwa no bede ywe moro mana matin wara bede ywe matin kuom dakika achiel kata nyiri moko manok kende kata waduogo mana kama wawe godo neno Chunyo gandawa ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo mondo tekruok mar dende obed maber ok gin ga gik matek gin gik maluongo ni lifestyle manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo gin na gik mitimo we bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo nachako chemotherapy side effects nen yier wi nyaka lwar constipation chandi seriously warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony Isami dhir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko wakelo od thieth e od dak tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo chakre weche hera mamulo chuny anyuola timbe machon nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa magi ok gin mana sinema magi gin sigendni magwa ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dhok ma wawacho koko mag nyierowa
Kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Everybody bossa, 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 dance. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV. Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Radio Ramogi, Karjun Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was a opposition. One was a opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Bas Nyakwa Ramogi mara kaka naseng'isi ni ne wadhi mana yweyo mar dakika achiel kana nyiri mon nak chande. Waseduogo kor Nyakwa Ramogi mondo wadhi nyime kod mbaka mane wagoyo mar group cha ma iluongo ni Mariwa Pekle Group. Koro saa mineno koro wadwa chwake twak sedi Nyakwa Ramogi koro akelonu wuon Mariwa wuon modwa ni koro wawinj pache kaluwore gi kaka ne paro mane obedo godo mar loso Mariwa Group ni endi. Ema koro wagogo mbaka mana ge lak seche giendi ma inyalo miyo wa nyingi. An nyinga iluongo ni Mary Adhiambo Opiyo. An anyar dhot kamoro ni Kabondo. Kasipul. To adak Mombasa ka. Adak Mombasa. Atedo Kisumo. Kamoro ni Kapuonja. Pero kabana. O grubi ni endi adwani chaki ler ne jopiny nyinge ne chake nying mane. Gruba ni nachako ni Mariwa. Mariwa Peke Dancers ni wamedo kamano gi dhok ma oko go. Nikech kane wabedo piny kata kana neno dala kucho gima nomiyo abiro chako gini. Dala kucho naneno ka kwara ko tho kata dega tho kwara no kendo mona 12. Dawa dhako maduong'. Koro kane kwara kano tho kata dawa dega achiel kuom gi otho tiduoge liel. Koro kani duoge liel taneno ki ibago kongo mago tia kongo magi mbare. Nge mbare miluongo ni busa. Koro kane gisebago taneno ka tugo nitie gitugo madhano go gine sigalagala giwero peke girwako lewni ma gine jinja mabade ni otwang kamis to giketo tigni to giketo giwiro buru ma iluongo ni rachar. Naneno ka ne mora. Naneno ka ne mora. Koro kachopo Mombasa ka
tayuda achiel ariyo adek nyari sa kwa moro ne mielo iluongo ni malo malo. Koro malo malo ni nadhi adonje grubno. Kadhi adonje grubno to mama ni Nyasaye no. Koro wadugo mwachaka ng'owa grubwa mwadhi nyaka Kisumo mielo gine shere mar wan 50 years. Ne wadhi e wach mareli. Museteko higa piradi. Koro kwa duogo nyaka kanyo wan mana gi maripwani. Pok nwapogore joma bendo ero donjo, joma bendo wuok ma retire dhi, joma be Nyasaye omo botimo ang'o omo. To koro pod an mana gi maripani to maripani be samara kone gini an be tinde ti yere uru ng'ato koni onge ng'ama nyalo ongoza onge ng'alo nyalo kawo tich mar manyowa kata mar go simu. Koro momiyo maripani omoko kuoma an ahere. Ase koro jo maraka kiwinjo nendo ma endi mane waluongo ni Chia Lady kata jakom mar Mariwa Group ene mano chako Mariwa group ni endi kendo iwinjo kowacho ni kane gichake ji matin to bang' mano ji omedore. Sani koro un gi ji adi e Mariwa Group? Wan maripani kiwango marwa dwaro ga 20. Wan ji 20. To sani un ji adi? Wan ji 20 no. Un ji 20. Jomoko dhi December sani odhi e leave. Ang'o miyo uneno mane 20 maber? Ang'o ne biyo kata aparo kudwar 8 9? 20 no ko wantie to mako wang' ji. Idwaro ni ka samigo peke to peke bedo gi sauti to dhano ng'eny. Koro bedo mane wayiero 20 ne ene kiwango marwa. Mane omiyo wahere. Kaka jatelo mar Mariwa Group, gin pek mane misekale kata sida mage misekale e tayo group mar Mariwani? Grupa mar Mariwani, sida mwasebedo godo kata masebedo go. Yani kama wantie ni watugo merry go round. Yani kata sani kawuono ni waromo saa 8 to wabiro koro sani chon wapodo biro saa 8 wachoko timiyo member achiel kachiel watugo table banking modong watere bank. Wan ga account marwa cooperative bank. To sida mwaneno kuom Mariwani iluongo wa aruse, wawere aruse, wawere mkutano yoyote modwarwa kata mana shere yoyote idwaro watu wadhi wawer. Hivyo wago nengo samori po iko ni mano kwa wami kama to kwa neno kaka maisha en wadugo wapogore pesa mathin mok tim nade mok nyalo konyowa. Koro sama wanyalo dhi kata kuom jotelo gi kata wabunge gi kata mana councillors gine mage duoko wa piny kabisa. Kecho biro koni pesa membe ok nyati minade ok nyal mori. Kidhi ni mondo kata gitwang'nwa kata uniform kata idhi ni gimiwa project moro manyalo konyowa makoro Mariwani dhako nyalo chulo school fees ne nyathine kata kotuo to nyalo dhi osiptal to waneno kwa chandogi inyalo ori ni dhi adhiya wabiro neno to kaka wabiro neno nok ne be koro wiwa kuot koro kwatim nade ok wadogi. Mana ariyo be samo luongo kata function mar arus kata en mana party yoyote samoro kata ka wendo chopo kata jogo chopo warito ni kata dipoko bolnwa gimoro onge gimoro kwa bolo kwa bende kata kwa penjo to wabiro kata kwa kwayo gibiro neno ni mine gi kwecho. Koro wan wawe kamano mano miwa matinja mwatimo nade mwadugo godo. Sana joluo ma jotelo kuonde gi kotambua wendwa gi kata mana Waswahili gi adier ginyalo neno wendwa gi magi miel lakini onge nguvu magi miyo wendwa ni. Wabedo ga beda kamano ni en band samomi kata 10,000 5,000 mane gima wadugo to wapogore kende. To ere kaka koro Mariwa Group ni ere kaka osekonyo e dongo kitwa gi timbewa kaka joluo e dala mar Mombasa kata e dala mar Changamwe kata Mombasa kaka eni ere kaka Mariwa Group mari mane chako ni ere kaka osekonyo e nyayo kitwa gi timbewa go kata dongo kitwa gi timbewa kaka joluo e Mombasa ka? Maripwani nitie wende mwachuogo to wende mwachuogo gi wawero gik ma mondo kijende kata nyithindo manyiri kata mine matindo
kik gidonjre gik ma ok tim ang'o mok dware kaka madho njaga, madho kong'o. Kidok e ot nyithindo ywak ni we nyithindo chandore kanyo. Aya in ng'ama kijana e kendo samoro idwa ni mondo ibed machiegni gi jaodi tidonje gik moko nego itim nade ok timre. Koro mage wende watungo to wawero mondo miyo pogruok otimre nade ng'ato yud lokruok. Mane gima watimo. To vijende kata rowere mane tiere kaka Mombasa ka ginto gikawo mariwa nade girwako mariwa nindi gi chunygi koso uneno ka chalo gima gin be girwako kitwa gi timbe ka joluo kaka kwang'iyo vijende mag piny luo vijende ma joluo mantiere kaendi be girwako mariwa Vijende mag joluo man kagi moko rwako mariwa to moko ok otimo ang'o ok orwako. Samoro bende moko wacho ni moko ing'e ni neno ni ma en ketho seche to ging'e ni ma luo kitgi gang'owa gi timbgi. To moko to hero mariwa. Kendo gibiro kama kendo gibiro kendo gimbe gitemo mondo gimiel. Gimbe gimiel kodwa. Be nitie kata rowere gi kata ni joma nikech aneno kaka thothne ne un joma mine. Ang'o miyo joma chuo ok urwako e grup ni? Ne aneno mana chuo adek kende, mano jobunde 2, jaongeng' achiel, jabul achiel, to gi jaomwer achiel. Kuom maripa ni warwako chuo to ok warwako chuo mang'eny nikech majority onego bed ang'o obed mine. Koro bul lazima nikech ok wabede ndalo duto te ni peke ni mielo plain. Wan koro wakelo mtindo mang'o manyien ni nyaka wakike gang'owa. Wan gongeng'o mano kijana. Wan gi bul mano kijana. Wan go yieke. Koro mana kwa batimba jo yieke ni onge odhi dala. Wan gi ji mang'eny to odhi dala. Elif masani dwe ma 12 ni. Emomiyo ok oyudo ka wan full. To kijende mohero donjo wambe warwako gi arwako ok wadagi. En mani mine odwa here maloyo joma chuo. Mine odwa here sana maloyo joma chuo. Makata kaka yudo jawendwa ni bende kata ne ji owuoro ahinya kanene samo wer. Embe gi wer ne mower ni oting'o nying mariwa malo. Ne to dichuo manade mawer ne ang'o wer ne mon. Ne mon. Oting'e malo kabisa. To ber mane munene mariwa? Ber manene mariwa sama wawuok komiwa kata tich kanyo tapuoye mine mag mariwa sama go mana simo ngi kata no wadhi yuda ng'ono to mariwa nyaka tim nade gidhi nikech gihero miendgi no nyaka gidhi mane ber ma gineno kata giyudo gimoro mathin ginyalo duogo ging'iewo nego nyithindo chiemo mane ber mwaneno gitukwano morowa. Koro na winjo ka mbele kanyo ne miyo moro owacho, miyo mane omo wer no owacho ni mariwa nochaki nikech ne uyudoru kata jo mariwa noyudo kaka mond liete kone gineno gibi kamoro achiel. Ere kaka ne yudo mond liete gi koso ne lando negi ni mond liete obi koso ne gibiro bila kendgi? Yani kani wachako mariwa ni to mariwa ne wachako to sama ni wachake pok nwachake kaka mond liete. Kato koro nwaneno ni mondo mond liete gi okonyre. Ni wakoni afadhali waluong mond liete gi mondo wabed kamoro ang'owa kamoro achiel. Mondo kata gigwa mende mwayudo mathini ni kodoke to nyathi nyalo yudo gimoro machamo. Kone momiyo ni wakoni mondo wariure. Mane tie mariwa no. Wariure uru mondo wati gimoro achiel. En milume mane minyalo miyo sirikal mar kaunti maka kaluwore gi weche mag dongo luo kitwa gi timbewa ei Mombasa ka. En ote mane inyalo miye kata kaka dongo u kaka group mondo mi group ni endi obed group moko obedo gi dongruok madwarore. En ote mane minyalo miye achiel piny owacho mar kaunti ma Mombasa kata mar ariyo jotelo machangamwe ka kata jotelo ma joluo mantiere Mombasa ka. An gima anyalo wacho ne wach mar jotelo ma kaunti gimak lwetwa kik ging'e kabila. Ging'e ni ja-Kenya en ja-Kenya. To ka ng'ato chako gire manyalo konye wadwaro ni mondo gimbe gitim nade gimak lwetwa. Kata gavana marwa mak lwetwa, mbunge marwa mak lwetwa, MCA marwa bendo makang'owa omak lwetwa mondo wadhi mbele. Mane gima dwaro. Kato koro kwatieko
ote mane minyalo nyiso vijana kata rowere masani ma joluo giendi ma gin samoro weche mag kitwa gi timbe ka joluo be ogihero milome mane minyalo miyogi? An milome manyalo miyogi Mr. Abala. Gijendegi akwayo gi mondo gibed machiegni gi girubanie. Sama gibiro wanyalo puonjogi gi luo kitgi gang'owa gi timbegi. Wakone ni ka luo nok tim kama, ka luo ne timo kama. Koro miyo wan mariwa, wan wawe thuolo ne ng'ata ng'ata, mchiliel, ng'amok chiliel, wabedo godo kamoro ang'o kamoro achiel. Vijende bende miro tim nade mondo bi mondo wariwre godo mondo ging'e kit luo gi timbegi. Erokamano. Bas Jakorom Jong man kaka iwinjo nendo ne wago mbaka kaendi kod jakom mar Mariwa Group ma noneno kaka onyagore gi miel kendo kelonu miel mamit malich mokalo. Mane e mbaka mane wago kaendi. Koro mae jakom mar Mariwa Group oleronwa weche mang'eny ahinya gimomiyo ne gichako grubni endi. Sida kata midhiero magisekadhe kata pek magisekadhe Mariwa Group kaendi. Ber magisene Mariwa Group be nitiere to wacho ni ber pok gineno ahinya nikech samoro yuto margi ni piny nikech jomoko samoro ok okawo grubni kaka grup malich. Tich magitimo to en tich majaber ahinya e dala mar Mombasa kaendi. To jomoko nitie moko kawe ka gimoro. Koro mano miyo kata ka giyudo yuto to yuto gi ok gisebedo yuto mabup ahinya ma samoro di konygi e wechegi mag dongruok margi mapile ka pile. Iwinjo ka kogolo milome ne ng'iya nena yo matelo ma Mombasa ka nyalo mako godo badgi mondo mi gibed kod konyruok mowinjore. Pas kaka pile Jakorom Gajwang' gimoro ka gimoro kata be ni bor machana nyaka bed kod giko mare mane kelo nu chenro mar wan kaka pile na James Rabala nyaluongo ni Kwase Rajabu Owarga Chieng'. Ne wantiere kaendi kod Mary Adhiambo kwang'isoni oritur masani watude kina joma manyien mobuchako bedo gi chenro machal gi mae.